milimo ya osiepa Ayubu, ine milimo ya wendo Lazaro. Jalimbe waningima wani mwandu ine mamidu. Ni janeno mar Lolwe TV, agoni Nyasaye erokamano kuom okinyi maber ma Nyasaye oloso mondo warad kodi mondo wawuo kuom wach Nyasaye gokinyi sani mar tich ariyo ni. Kapok iwuok e odi, idhi kari mar tich kata idhi kari mar ohala kata idhi e shughuli ni mopogore opogore. Wasom ndiko mwadhi wuoye sani kod okinyi. Adhi wuoyo e buk mar Ezekiel 33 e wang'e abiro some nyaka 5. Wasom ndiko ka in kod mari to al mondo mi isom koda. Muma wacho niya, ne awinjo ka teko Ruoth Nyasaye ni kuoma, mi roho mare noting'a motera e holo kama choke opong'o. Ne omiyo awuotho e holo duto e kind chokego, mi aneno ka ging'eny ahinya kendo gituo kururu. Eka nopenja niya, wuod dhano, bende chokegi dichak lokre ji mangima kendo? An to ne adwoke niya, Ruoth Nyasaye, in kendi ema inyalo ng'eyo wachno. Ne owachona niya, kor ni chokegi wach, kinyisogi ni un choke motwo, winjuru wach Ruoth Nyasaye. An Ruoth Nyasaye awachonu kama, abiro miyou muya lor kuomu, mi uchak ubed ji mangima. Erokamano janeno mar Lolwe, we mondo mi walam Nyasaye kod okinyi. Wuonwa manie polo malo, Jehova modak apanda, Nyasaye maduong' mar ndete. Aseluongo teko mar polo sani kod okinyi. Jehova parie dhako mobet e kom manena ni ratego. Parie dichuo mobet e kom Jehova manena ni. Weche madhi lero ka Nyasaye yor Roho Maler mondo mi otelnwa Nyasaye maduong'. Ichak yor Roho Maler mondo mi otel e nyima Jehova ka weche giwuok kuoma. In ema iseyiera mondo mi achung' e pawni ka kod okinyi Jehova. Wegine loch kod nyalo Jehova ka weche gibedo kargi mar konyruok kendo ka weche gini kelo gi lokruok e ngimagi. Ruoth kitiyo koda kaka misumbani Jehova nyaka giko to anating' nyingi malo anapaki nikech in winjo to mani happy ngiso ruodhwa. Amen. Ni janeno mar Lolwe TV, chunya ago Nyasaye erokamano. An madwa wuoyo kodi sani kod okinyi. Giluonga ni Pastor Benedict Oganyo. Aod Ugenya, Ugunja, e gweng' miluongo ni Awuoto. Aod Mama Mary Awino gi jaduong' Peter Oganyo. Molo mago, jal mowar, ahero Yesu Kristo. An janeno ni Yesu waro to chango to pong'o gi teko mar maler. Alemo e kanisa mar Holy Home Church of Christ, motelni kod wuora maduong' ahinya, jaduong' Peter Achieng'a, mano wuod Homa Bay, Kagane piny Onanda. Ka gilure kod Bishop Leonard Mododongo, mano wuod gi Makala Kaudha. Nyasaye notuda kodgi kanye matiye tich Nyasaye. Kanisa wa nitiere Dandora, phase 5. Phase 5 kanyo kichopo achopa Joy Villa stage kata Sharp Corner to gochna kanisa wa nitiere bute kanyo wabiro rado. Namba na nitiere ringo piny kanyo sama lupo ko sa omaya wang'a basome matek bok iwinji. Namba na nitiere piny kanyo to akwayo ni kigona sim to gona kasetieko yalo nikech seche mayalo kabi mako simbi. Kasetieko yalo in thuolo inyalo gona simu. Koro ikawo namba no katieko yalo tibiro gochona. Erokamano janeno mar Lolwe TV. Nyasaye osekela ka e studio ka kod okinyi mondo mi wago kodi mbaka kata mondo wapuonjre kuom wach Nyasaye ma Jehova oseketo kuoma. Bang'e to an walam kodi Nyasaye janeno. Nitiere wach manyalo chando ng'ato, nitiere wach manyalo chando dhako, nitiere wach manyalo chando dichuo. Ma emomiyo Nyasaye ora mondo mi abi akoni niya, nitiere geno kuom Jehova ja Nazareth, jal mokela ka sani kod okinyi. Wach madhi wuoye ni e buk mar Ezekiel masomo 37 e wang'e 1 nyaka 5. Kanye masomo ema dong' da wuo wuoye e wi chogo motwo. Janeno mar Lolwe, sama ibet inena no, nitiere gima iluongo ni chogo. Muma wacho niya, Ruoth Nyasaye nowuoyo kod Ezekiel to penje otere kama ne nitiere choke motwo to penje to ang'o mineno? Openjo Ezekiel to wuod dhano ang'o mineno? Ezekiel nokone noyo aneno choke motwo ema neno. To penje to be chokego nyalo chako bedo dhano kendo? To Ezekiel nodwoke noyo, Ruoth, an kanyo ok ang'eyo, in ema ing'eyo. Opak Yesu Ruoth. Emomiyo abiro mondo akoni niya, nitiere geno ma Yesu ja Nazareth nyalo dwoko. Ezekiel nowacho niya, an kanyo ok ang'eyo, Ruoth Nyasaye in ema ing'eyo. Emomiyo abiro mondo mi akoni niya nyaminwa, kata wadwa mibedo piny nena. Nitiere weche ma samoro ji osewacho e ngimani. Kendo nitiere in jal moro ma piny oseweyo nyisi dong' kata kiwuotho e ndara kata kibet e dier odi to paro ni osebiro nikech in jal moro ma piny oseweyo. Ing'e ni chogo matuo en gima ji oseweyo. En gima en chogo, chogo matuo en gimoro ma kata samoro guok oseywarego boting'o dhuro nikech onge ring'o monwang'o kuome. En samoro gima ji osewito nikech odum e dala samoro. Ing'e ni nitie chogo manyalo bet mano yang' kata dhiang' bodong' e dala samoro nyalo chopo monyalo dum chogono nikech nitiere ondhondho moko pod nodong' e i chogono chogono nyalo dum ji nyalo kawe bawete kata ok e tok dala nikech samoro aruf ma chogono golo nyalo miyo ji ok bed mamor kata e ot kama ginitie apako yesu simba ja nazareth seche mowit chogono oko guogi nyalo yware kode ba gwene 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 ring'o moko manodong' e iye matin Nyalo chopo kama guok be koro nyalo jony kode nikech koro onge gima guok nwang'o kuome. Onyalo bedo kanyo mochak mana top. Apako Yesu Rabi, Osana ja Nazareth Ruodh ngima. Muma wacho niya, Ruoth Nyasaye nopenjo Ezekiel, to be ineno ka geno dibed kuom chogogi? Ezekiel nokone noyo, Ruoth Nyasaye an kanyakia. In ema ing'eyo nikech in e jal man kod loch kod teko. Emomiyo abiro mondo mi akoni ni ajaneno mar lulu okinyi. Samoro nitie piny oseweyi mama. Samoro ji oseweyi. Kata ka idak e piny Nairobi, ji oseweyi, anyuola oseweyi. Nikech onge gima ber ma nyalo wuok kuomi. Ji osejwang'i mosewiti. Mana kaka choke mane motwo, mane osedong', ma ji ne ok nyal paro ni gima nyalo aye. Awuoro sana Rabi, Simba ja Nazareth no, en kobiro e dala mama, kata ji oseweyi, ji osejwang'i. Samoro kata ka ji wuotho, osiepe ji oseweyi kendi, ji osedongo kendi, ichalo chogo ma jogi e tok dala, ma onge gima ber ma nyalo wuok kuome. Ing'e ni kata guok ne ogwene, nawacho ni guok be nyalo ol kode. Apako Rabi. Ing'e ni gima chop ma guok be olgo, mano koro nyiso ni onge gima nie iye maber. Apako sana. Gima kumia mia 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 biro mondo mi wuo kodi kod okinyi. Samoro nyaminwa ka mibede komi nena. Samoro wuodwa ka mibede komi nena. Nyin dhako ma joma long'o ma nyon kod chia. Kata ka nyi wuotho to ji nyo nyo wuoyi toki. Nikech ber ni samoro nyo moro dhano. Nikech kata ka nyi wuotho nanga nyo romi mama. Kata ka nyi wuotho kitanga ma nyi twang'o. Nyo romi nyi nyalo wuotho ka siana ni swenyore. Ji nye nyalo ng'iyo wacho ah ng'ane to yudo dhako. Kata ng'ane to nyuolo nyako. Apako Yesu Simba. To wuoro jachien manyalo a chien nyalo rocho ngimani mama. Magi maber ma ji dhano neno no nyalo po nono kobayi nono. Gik maber ma ji neno kuomi nyalo po kobayi nono. Gik ma ji geno kuomi nyalo po kokethore nono. Samoro tich ma ji tiyo nyalo po ka tich okethore. Samoro weche ma ji nigo mabeyo nyalo po ka mago rumo nono. Tapako Yesu Simba ja Nazareth. Jal manyalo duoko geno kama geno nose aye. Jal manyalo chungo gimoro ma ji ok ne ka gimoro. Apako Yesu Simba Rabi. Omugo sana ja paradiso. Obro lor kata sani dhako kin kod yie. Ang'e Yesu no ja Nazareth. En sache modonje dala. Onyalo loko weche ma nitiere. Onyalo loko gi ataro. Kata ji osewuoyo mogo bura. Wacho na ng'ane to onge geno. Kata ji osewuoyo. Minyo wacho ni oyo ng'ane to kata ohala. Kata kochako ok nyal dhi mbele. Tapako Yesu Simba ja Nazareth. Omugo duko biro mama. Iwinja sani kod okinyi. In mibede kom minenano, in ema wuoyo kodi. Nitie geno ma nyoselal e ngimani kanyo. Nitiere gima nyosekethore. Kata kanyo iwuotho, idong' adong'a kanyo dhako. Kata kanyo iwuotho, idong' adong'a kanyo dichuo. Nikech ang'o? Jachien nosebiro morucho weche mabeyo mane nitiere e ngimani. Tapako Yesu Simba ja Nazareth. Muga nokodonjo sani. Apako Rabi. Kata in e kitanda matuo mama. In ema wuoyo kodi. Samoro dendi nyosedhi. Del ma sani dongo. Ok en mane onyuoligo samoro. Be ok en mane chuori okendigo. Wasigu mar tuo. Nyosedonjo. Nyoseketho dendi mama. Ma kata kiwuotho, aidong' adong'a dhako. Sanduk rapar manyien go, manyo dichuo nyalo geno, mano jo oserumo. Tapako Yesu simba, ma ka ng'ato oduogo kuome, onyalo chako mi muya kendo. Wacho ne Ezekiel niya, apako rabi. Bende ka gigi nyalo bedo dhano kendo. Awuoro Yesu simba, jal ma kodonjo e dala, kata dhano ma joji oseweyo. Yesu no kodonjo e dala, kata dichuo ma joji oseweyo. Yesu no kodonjo e dala, kata obed migogo ma nyosekwano chuo sani koro en koda mar apar mano be nyoseweyo oduogo ni nigi kod bedgi odak gi jonyuolne e dala apako Yesu simba nyalo chako losi kendo kata geno nyoserumo chuo nyosejwang'i nikech ngima ber ma nyalo neno kuomi koro nyo onge nikech jachien nyosebiro mama osekawo dendi oketho osekawo dendi orocho kendo tuoche magalagala apako Yesu simba ja Nazareth en kende men kod teko kod mamlaka maduoko geno apako rabio sana simba Yesu wuoyo kod Ezekiel okone noyo Ezekiel wacho ni mok nyalore an kaka dhano mok nyalore gini an kaka aneno Ruoth Nyasaye an onge gima nyalo wacho nikech in kendi min kod teko Emomiyo abiro koni niya, kata ji nyose wuoyo, kata anyuola nyose wuoyo, wanyose go bura, bowacho na ang'ane to rumo. Nitiere Yesu ja Nazareth manyalo kelo muya, pako rabi. En mane okelo muya kuoma, sama geno norumo e ngimana, nogole piny Nairobi otera dala, nodwoka Ugunja thurwa. Yesu ne ema nobiro, sana ja Nazareth nobiro, sama ji ne ok ong'eyo, nochako dwoko muya. Yesu no nochako miya teko, chako rwaka nanga kendo, oketa e studio kawuono sani mondo mi awuo kodi kod okinyi, mi akoni ne dhako niya, nitiere Yesu ja Nazareth manyalo duoko geno kendo, jalo kobiro e dala, kata ji osewuoyo, kata ji osego mbaka, kata osiepe ji oseringi, mano gima ok madhi bako, nitiere Yesu ma kodonjo, pako rabi. Ineno sama jachien osebiro mama, mondo mi oketh kata dowa mi otieno. Osebiro kod weche moko, oserondo kod pach dichuo. Sama nokoneni, sama nokendi, nonyalo luongi sweetheart, nonyalo luongi baby, nonyalo luongi lollipop, nyinge mabeyo beyo. Jachien nosebiro, noseloko pache, kendo onyalo luongi punda, onyalo luongi guogni. Nikech ang'o? Wasigu mok dwa ni ji ber, nosebiro. Pako Yesu simba. Ang'o ma nosekethore motamo Yesu loso? Ang'o ma nosetimore mok onyalo? Kata obedo tuo manie ngimani sani koro okinyi, Yesu ne daktari mar dakteche. Onyalo timo operation nyaka ondhundho. Kama notamo daktari, honi kanyo chogo ginyal timo. Hi operation. Nitiere Yesu simba. Ajabu no kodonjo. Onyalo timo operation. Nyaka kama otamo daktari. Kata obed ich ma nyosi wuoye. Mowach ni matok nyal ting'o nyathi. Daktari nyosi e pimo. Wacho ni oyo mosetho. Nyathi ok nyal betie kendo. Mama isekwano chuo. Nikech nyathi ok nyal yudo. Takoni sani koro okinyi. Kama ji nyosi wuoye. Gima ji nyosi ng'iyo. Wacho ni kata ogeno onge. Yesu ja Nazareth nitie sani koro okinyi. Apako rabi. Pako Yesu simba. Wanyalo chwe nyathi sani. Ka in kod yie. Yesu no kende man kod teko. En ema nochiwo muya ni choke. Mano osetwo. Mago mane ni kaburini. Maonge geno mane nitie. Yesu no nochako migi muya. Chako chiwo ring'o. Keto gi e dendgi. Kudho muya. Ne gichung' ba giwuotho. Poni ni marino. Mama pok ochopo kama tek. Biro chopo samoro. Nyalo chopo nyalo gocho gi piny. Nyalo dong' e dier odi. Kod ang' matimore. Nitiere ja paradiso. Kod Yahudi Mesia. En kodonjo. Onyalo ketho mipango. Onyalo umo leke. Ma jonyiere dala. Onyalo umo leke. Ma ji nyowacho niya. Kata ka ji nyokalo. Ji nyalo nyiero. Kod ni Yesu Rabi. Muga ja paradiso. Kod Yahudi noendo. En kodonjo e dala. Onyalo rucho weche kata obed mag migumba manie dala Yesu nyalo keto nyithindo e i mine ma migumba. Yesu ja Nazareth no ema noketo nyathi e i Ana sama nyike ma Penina nobare koda yan. Apako Yesu simba noketo nyathi e i Ana. Ana nonyuolo Samuel mano wuoyi noyudore chieng' moro achiel odonjo e dala Ibrahim Ketera oyudo ka Sara onge wuoyi. Yesu sama nodonjo en ema noumo leke nouketo nyathi Isaka noyudore e dala Ibrahim Ketera. Memomiyo kata sani bed kod yie ni Yesu timo. Paradiso. Apako Rabio sana ja Paradiso. Okew ji Yahudi no biro donjo sani. Ang'eye Rabi jatego. Mama kata obed dala. Owadwa kata obed dala miaye. En dala ma geno nyoso rumo. En dala ma ji nyoso wuoye. En dala ma ji nyoso nyiero. Kata kiwuotho nyathiwa. En dala ma ka ji kalo. Ji nyalo go mbaka. Gikoni ne nitie ma to ne nitie ma. Dala ni geche ma ne ringe. To kawuono ni nwang'o ni e dalano. Samoro idong' kanyo kendi. Ka ji nosetho e dala. Kaburi ni mopong'o dala. Ji dong' e dalano kendi. Nikech wasigu matho nobiro motieko dala. Kata kidak kanyo, samoro chunyi onge geno. Kata kidak kanyo, samoro chunyi onge yie. Kata kidak kanyo, penjo ni to madala mane nonyuola ere kaka nayudora e dier dalani. Akoni niya, nitiere Yesu simba. Neno kiti chung' dalano kendo. Apako Mungu ja Nazareth. Nitiere Yesu simba. Jal mawinjo wayalo ni osemiyo gik madongo otimore. Jal mawinjo waluongo ni ema nomiyowa nying. Wan gi ng'ama nong'ewa ni dwabed dhano kendo. Wan gi ng'ama nong'ewa ni dwabed e studio wawuo kodi. Apako Yesu simba. Kaka Yesu neno opogre kod dhano. Apako Yesu simba. Yesu nowuoyo. Owacho ni koro iwinjo. Owacho ni koro iwinjo. Wuoyo kode wuoyo kod Ezekiel. Kone ni koro iwinjo. Choke minenogi. Adwa chako wuoth kendo. Choke minenogi. Adwa miyo muya kendo. Choke minenogi. Adwa miyo geno kendo. Yesu osebiro dhako. Adwa koni niya. Wach ma ji neno ok nyal neno. Yesu dwa kelo geno. Obedo ndawa ma jokethore. Yesu dwa loso sani. Obedo tich ma jokethore. Yesu dwa duoko kendo. Obedo lor ma josebetie. Mama ma joseriembi e odi. Nitiere Yesu simba. Jal ma nyalo chwe nyathi. Kama nyathi ne onge. Nitiere Yesu simba. Jal ma nyalo kelo tich. Kama tich ne onge. Nitiere Yesu simba. Jal ma nyalo kelo gari kama gari ne onge. Pako rabio sana. En kodonje dala. Ji nyalo um nono. Ji nyalo penji niya. Hera juoga midhiye. Kon gi niya. Adhi rajuoga mar ajuoke. Iluongo ni Yesu taya. Iluongo ni tinga komeko. En e kede mwasigu luore. En e kede ma jachien oluore. Apako Yesu simba. Apako Yesu ja Nazareth. Muma nowacho niya, nowachona niya, koni choke gi wach, nyisgi niya, un uchoke motwo, winjuru wach Ruoth Nyasaye. In e dhako ma geno onge, winj wach Ruoth Nyasaye. In e dichwo ma onge tich, winj wach Ruoth Nyasaye. Kata geno tamore, winj wach Ruoth Nyasaye. Kata geno onge, winj wach Ruoth Nyasaye. Kata nanga onge, winj wach Ruoth Nyasaye. Nikech kanyo ema geno gadiera nitie. Pakura abio sana. Ere gima ineno mok nyalre? Sani kod okinyi. Ere wach mineno? Ma samni isetemo. Isechulo pesa mama. Pesa mokelo faida. Isetiyo nyaka kod dhogi. Isegolo jamni e dala mondo mi kel kod geno. Kata kamano, pok otimore. Samni iseuso lowo mondo iduok kod geno. Kata kamano, pok otimore. Nikech akoni niya, mago onge ohala. Gima ni kod ohala kawuono en wach Yesu. Gima ni kod ohala en wach mineno malero kod okinyi. Wach mane kod dwoko en wach mineno mawuoye sani. En kende ema nomiyo pudho wuotho. En kende ema nomiyo mufu neno. Chieng' moro achiel Bartimayo Bartimeo nowinje kokalo mano jal mane muofu. Sama nowinjo Yesu, Bartimeo nowacho niya, Wuod Jehova kikala kapok aneno kendo. Bartimeo noneno wach miwinjoni. Emomiyo chieng' moro achiel Zakayo nene, jal ma jasol osuru, jal ma ji ok dwa, jal ma piny wuone, wacho ni ooyo, abiro temo matek mondo ane osana rabi. Nochuna niya, oidho nyaka wiya. Sama noidho kamano, Yesu nokone, lor piyo, adwaro bedo wendi odi. Nyiso niya, Yesu dwa kelo gima onge. Ang'o mineno ka onge kanyo? Ang'o mineno ka nyalre mama? Nitiere omuga ja paradiso. Kuja udi noendo. Kata piny oweyi. Kaka piny owe Daudi mar Jesse. Chieng' moro achiel ka Yesu nodwaro mondo obi ire, bedo ruoth moro ni dala Jesse kanyo. Notiyo kod Samuel kode doyo. Dhi adhiya ka Jesse seyiero jal moro. Sama nodonjo dala gi Daudi, Jesse noparo niya, yawuote madongo mopuonjo ema loch kod yalo nitie. Tapako Yesu simba, jal manyalo kelo geno kama geno onge, jal manyalo dwoko muya kama muya onge. Yesu no kende emen kod mamlaka, Yesu no kende emen kod nyalo, Yesu no kende emen kod dwoko. Pako sana ja paradiso, ng'isa jakiel niya, koro kora kora wach, koro kora kora wach. Sani kod okinyi abiro koni ni Yesu simba, ajabu nosebiro, odwa kelo gimoro, odwa chweyo gimoro manyo onge e dala. Sani kod okinyi gima nyogeno onge, Yesu nosebiro, muga ja paradiso oyoro sani, asenene Yesu nobiro, ere dhako moro mawinjo niya, kata kabedo kom adiera geno onge kata ka bed tija adiera geno onge ere dichuo moro mawinjo niya kata ka bedo ok anyal gedo dala nikech wasigu noramo kata ka bedo ka ok anyal nyuomo jaoda nikech wasigu noramo in ema dwari kod okinyi wadwa lamo kodi simba awinjo teko mar Jehova chieng' moro achiel Esaya onene koa e piny Bozra Esaya penjo mano ng'ama biro lepe otimo remo kone Esaya niya an ema biro a e piny Bozra anyono mzabibu Yesu no ja-Nazareth osebiro sani kod okinyi lepe otimo remo odwa duoko geno kama geno Nyasaye odwa chungo dhako moro ma osebedo piny odwa chungo puth moro ma osebedo piny odwa chango jadurme moro ma opodho odwa kichango jakansa ma kansa osechamo iwinjo mama ka mibede isedhi nyaka Amerka isedhi nyaka India isedhi nyaka China mondo be manyi chieth kod nitie Yesu simba umuke ja paradiso en kodonje dala onyalo loko jataro pako Yesu simba Ere gima ineno mok nyalre mama? Yesu nosebiro sani. Ere gima ineno mok nyalre? Kata ji osewuoyo, kata ji osego mbaka, nitiere Hosana ja paradiso obiro biro kod teko. Ang'e jalno endo, en kodonje dala, onyalo ketho mipango, kata jodongo nyobedo bogo kwes ka go mbaka ma giketho kar dichuo nyo giyang'o dhiang' ka girucho samoro nyo luonga joga nyo donjo e dala moro nyo oketho weche moko koni nokilo chogo matuo mane Yesu omiyo ngima kendo koni nokilo chogo matuo mane Yesu omiyo muya kendo ere ng'eyo dalamo kodi simba in miwinjo dhako wadalamo kodi omuga awinjo sana ja paradiso awinjo tie mar Jehova awinjo loch mar polo awinjo ja paradiso nendo osebiro kod tan maduong' odwa mako dhako moro odwa mako dichuo moro mawinjo ni kare okethore apako sana rabi muma nowacho ruoth nyasaye nowuoyo en ng'ama ditam yesu simba gima ji osewacho ni ok nyalore gima ji osewacho ni ok nyalore yesu nowacho niya abiro miyo muya kendo Yesu wuoyo kod choke gik ma ji noseweyo samoro guogi noseywayo nobedo od bowerego en gima osechako top en gima onge geno sama Yesu nodonjo pako muga ja paradiso chogo nochako yudo teko iwinjo mama kata sani mari noklo choke matuo mane Yesu omiyo muya Mari dok ni choke matuo mane Yesu oketo e ring'o. Mari dok ni choke matuo mane Yesu omiyo paro. Pako sana ja paradiso. Pako kew Jehudi noendo. Adwa luongo teko mar Roho Maler. Adwa luongo teko mar musalaba. Omuga nosebiro sani kod okinyi. Iwinjo dhako in minena. In mibedo koma wuoyo kodi. Wadwa lamo kodi Jehova. Aa malo kama intie. Kinyalo mulo TV mula mula. Kinyalo go chongi piny ga agoya. Awinjo ng'wono mar Jehova. Sani kod okinyi Yesu no odwa timo ne dhako moro. Sani kod okinyi Yesu no odwa duoko geno ne dichuo moro. Bogaga to gi piny kinyalo goyo. Kinyalo mulo tiendi to mula mula. Ok kichan ne en wach mane ma ji osewuoye mama. Kichan ne en wach mane ma ji osewuoye owadwa. Kata ji oseriembi e dala. Nitiere Yesu simba ja Nazareth. Nyalo duoko geno sani kod okinyi. Kinyalo gocho gi piny to agoya. Wadwa lamo kodi Jehova ja Nazareth. Ere jolweny wa malo. Awinjo teko mar simba. Ere jolweny wa malo. Awinjo Yesu osemor. Awinjo teko mar maler. Umuga osebiro. Umuga osebiro. Odwa chungo dhako moro maneno ni ne kitandane. Odwa chungo dichuo moro man tuo oserano ngimane. Ere Bishop Leonard mondo dongo. Amalo jatenda sani. Wadwa lamo Yesu simba. Apostle Peter mondo chienga. Amalo jatego. Wadwa lamo simba. Reverend Ayub mondo uko. Amalo siepna. Wadwa lamo Yesu simba. Ere wuod Kabonyo. Amalo wuod Kano. Wadwa lamo Yesu simba. Opiyo ma od jonyo ire i. Amalo awinjo teko mar omuga ja paradiso. Wadwa lamo kodi Jehova. Adwa lamo gi dhako moro. Owinjo ka geno oserumo. Adwa lamo dichuo moro. Sama isefundo lepi mama, geno noserumo e dier odi. Sama isefundo lepi, tich noserumo e dala. Nitiere Yesu simba sani. Ja Nazareth osebiro. In ema odwa wuoyo kodi mama. In ema odwa wuoyo kodi owadwa. Ere gima ineno mokethore? Ere gima ineno malamo kodi Jehova? Kinyalo mulo TV to mula mula. Kinyalo gocho gi piny mama gagoya. In ema neni ma chunyi litno. In ema wuoyo kodi sani. Erokamano Ruoth. Erokamano Jehova. Jal modak ka pale piny polo malo. Aseluongo teko mari Jehova. Sani koro okinyi Nyasaye maduong'. Amalo Nyasaye. Iparane dhako mogo chonge pinyni. Parane dichuo mogo chonge pinyni. Parie dhako momulo TV ni. Parie dichuo momulo TV ni. Jehova geno noserumo. Nosejwang'e e dala. Ichak iduokne muya. Ichak iduokne geno kendo. Mondo mi amalo kani kod teko. Mondo mi onen Nyasaye maduong' mar ndeti. Ichungo kode e chiel Jehova. Kobed kama tek machalo nade. Ma dhako ni osekale rabi. Komanda ane malo mondo mi oneni. Nikech in iwinjori Jehova. Aselamo Ruoth ka geno ni biro timo. Nyasaye ichungo kodgi. Gin e loch mar nyalo. Mondo otimne jatenda piny mondo chienga kod Bishop Leonard mondo dongo. Iumne Stephen Mathuso Waga kaachiel kod William Oteg. Iumne Paul mondo Lego. Gin e loch kod nyalo. Mondo otimne dhako Josephine Sumbi. Gin e loch Nyasaye mondo mar ndeti. Sani okinyi Nyasaye. Iwacho ni badi ok chiek. Aoro nyaka e piny St. Mary's. E piny Lang'ata Jehova. Ipare nyaminwa Gladys. Molaza nyathi osiptal. Ikel chan makende. Gibed kor mathung'. Jogo kawuono ikelo muya kama muya onge. Mondo Gladys one teko kod nyalo komanda koa e osiptal Nyasaye. Wene ting' nyingi malo nikech in winjori. To mane happy Yesu Ruodhwa. Amen. Erokamano janeno malolwe. Chunya go Nyasaye erokamano sani kod okinyi an mana wuoyo kodi giluonga ni Pastor Benedict Oganyo awuod Ugenya Ugunja e gweng' miluongo ni Awuoto but Mundao Primary School kanye ma aye emonyuola molo mago alime kanisa ma Holy Home Church of Christ manitiere piny Dandora wan kod branches mang'eny Nairobi wan kod branch Kibira Kamkunji ground kanyo wan kod kanisa Mile Saba wan kod kanisa Ngong kichopo Ngong town wan kod kanisa kanyo e, nitiere jo pastors mantiere kuondego koro kopo ni iwuok kuondego to chunyi gombo mondo mi idonj e kanisa e, gona simu abiro tudi kod jokwath makanyo mondo Nyasaye otim obed Nyasaye ka kamano Nyasaye mondo mi ogwedhu ahinya jololwe e, ung'eny ma ok anyal mosou ka ute nikech usegona simbe mang'eny moloyo to Nyasaye mondo mi ogwedhna Rose ka nitiere Seme one loch mar nyalo Nyasaye mondo mi ogwedhwa ahinya wabiro rado ka Nyasaye oloso thuolo moloyo to Nyasaye mondo mi oumna kanisa mara ma Holy Home oparna members duto ma Dandora moloyo to oumna jatenda maluor ahinya mana Apostle Peter Moda Chienga acho ni wuod Homa Bay piny Kagan Onanda kaachiel kod Bishop Leonard mondo Dongo. Nyasaye mondo mi oumwa ahinya jotenda, wan e loch mar Nyasaye. Kaka kamano Nyasaye mondo mi ogwedhna studio mar Lolwe, oumu kabisa kuom tich motiyo maber mondo mi injili ochop ne joge. Kaka kamano Nyasaye mondo mi oumu, Nyasaye mondo mi ogwedhna ahinya Josephat wuod Nyakach, Nyasaye mondo mi ogwedhe kama initie mondo wan e loch kod ng'wono mar Nyasaye. Nyasaye mondo mi ogwedhwa nyaka wachak warado odiochieng' mar tich ariyo. Wami nambana mar simu nambana mar simu oringo piny mar TV kanyo en 0711 79 50 46 Airtel en 07 35 43 67 66. Gona nambano ka nitiere wach, gona nambano, abiro konyi lamo Nyasaye. Jehova osetimo gik madongo kokalo kuoma e Lolwe TV ka. Nitie joneno ma Nyasaye osetimo gik madongo. Koro gona simuno mondo mi warad. Ka in available, wabiro rado kodi. Ka in kama bor mok wanyal rado, wabiro lamo Nyasaye sim, to Nyasaye no biro bedo Nyasaye. Nyasaye nomiyo gwedhwa ahinya. Wachak warado odiochieng' mar tich ariyo. Shalom. Olimo ya osiepa yugo.